Siri Magdak kod Steve James Nyakwar Nyaronyiwa. Mana kamano Nyakwar Magajwang kamora mara mentira ka utolo makende marwa ke chendo no mar dak makare mabendo wakaliga kache chengeso kangeso chakresa pagareyo ageno ni udira mari no bedo maber kabisa na jogo mabende koro ginjo adwan owacho ni happy Sabbath happy day angene san bende koro wapodhe mana kaka bende pile kapile wakilo ni godo kacha maber kabisa ka bende waktemo ng'eyo ni to ngima jot bende chalo nade programs ng'eny to bende keny bende gimo maber kabisa monongo bende wagoye mbaka ne joma bende osonjo chendo mchalo koda kama akautul makende magonero kamano maduong' ahinya ka tarik pod ma tarik 11 dwe mar abich higa gana ariyo kod 23 sa en kasa kala kacha daka 20 bang' sa 12 saringo maratari makautul makende marwa ki chenro madhita chenro ni en Steve James Kenya kwa Nyaronyiwa kachel kod Elder Albert Yero kamano kwa matine Bibo sagini iriyo maber iriyo maber leso ni chwado Kawuono ni wuoyo kuom kisomo ni two witnesses. Roho gi maler to gi wach makare. Ang'eni sama kwacha kamano jadwendo winje maber. Wach kanyo. Kar wach kanyo koro gi siki asika. Donge. Omiwa ka utol makende marwaki maber kabisa kapok wachako ga gi lamo. Omiwa Elda dhi gwedhonwa chiro machalo koda kama kando bende wachaka to wanyisi ni kawuono wadhi wuoyo hapa. Kamano. Walamo. Ruodho bende Nyasachwa wagwero kamano kendo ka koro sabato mapodho ni ipodho kodwa yo makare. Ero kamano kuom miwa thuolo kendo nyadichiel mondo wabed ka kowuoyo gi jogi manenowa kata mawinjowa kuom wach mamit ahinya, wach ma in iwuon ema niketo kare mar keny. Nyasachwa wakwayo teko mar maler otelno e puonjruok wani mondo ka watieke to wawach ni wayudo puonjruok mane waonge go kata wayudo puonjruok mamedo rieko mane wan go e nying Yesu majawar. Amen. Elda karibu. Ber matek. Kamano. Kawuono thuon wach mabende wan godo kanyo koro Magajwang wadwa wuoyo ni to keny kod wede. Kamano. Kata luongo ni relatives and marriage. Correct. Kaka nyalo bedo ga nyuondi ei keny. Kapok wachako ina mondo ka thuolo makende mondo arwake joneno mogo mosebiro kan. Ng'eni nitiere jogo mabende beda kodo. Nyasaye mad gwedhgi. Ging'anga ni ngeso kochopo sa 12. To koro wach pek. Wan kage iluongo ni Aenda wuod Nyajuba. Wacho ni I learn a lot from Elder. Be blessed. Ang'e. Aenda warwaki chenro. Donge? Kamano. Koro imbe onego bed ni kelo jomoko. Koro wadonjo kanyachiel. Kamano. Then wan gi iluongo ni Nyariro Dickson, orwako kacha An Otieno, orwako kacha Edwin Okoth, kaeto orwako kacha Rhino Adino, karibu sana, mano be jafwamba, asante sana. Kato chakwacho kacha ni asedonje chenro e yo makare kawuok Social Hall Kisumu. Correct. Amor gi puonj ma ukelo no. Ero kamano, warwake kabisa. Ero rwako joge kanyo. Chako orwako Otieno Nancy, Oyaya Dan, Rosie Nouma, on Valentine Anyango. Kato chako orwako kacha bende Steve Odida. Valentine mano iluongo ni Agalto to mano mano temo bedo women rep. Warwako gi. Gino nitie ni wang' no dhi kawe. Warwako gi chenro. Donge. Ero kamano. Kok kamano to wada chaka ni to chalo nade ka bende wadhi chaka to bende Elda dhi nyiswa ni to kara wede gi jok machalo nade. Correct. Wach ma mit ahinya. E keny ka ing'eni ji opone yien. Jogo ma ji yaye. Kata ng'ato opora poya e bitado do bugru. To donje ot. Tika ma ng'ato nyaka yaye. Correct. Kata kaponi oboy na nyathi kich an wuonwa gi minwa gi nosetimo nade. Jodalawa nyaka bede kamoa kata ka jodala gi onge mong'eyo. To nitie kama timre nade? Kamoa. Omiyo wede en gima ber kabisa, en gima important gi dholuo keni wachna gima chuno, gima nigi nengo, ero kamano. Wach en gima nigi nengo. Ko na temo ng'iyo. Ing'eni gini bebe kido wuoyo gi jiti ing'iyo ikuongo timbe research matin mondo ing'eni koro nitie gimiro ni definitions oyange mang'eny mopogore. To madatiyogo en mana ma ang' yudo ka moko go bende be nitie ka gimulo ma gitie to ma wacho what or relative gi kizungu bandalo gi dholuo, and a person who is connected with another A person who is connected with another or others or others by two things. By two things. One, blood.
or marriage. Yani ng'ama nigi tudruok gi ng'ato gi Ng'ato kata gi ji. Kokalo kuom ang'o? Remo kata keny. Mane ng'ama wat iluongo. Niwinjo. Otudre gi ji. Koro watni, onya bedo watni nitie remo mokelo kanyachiel. To gi keny. Tiende niya, keny ki ija suba. Itedo alego. Inya suba itedo alego. Kata inya suba titedo ne ja alego. Koro wat donjo nikech keny. Mano koro wat tu nade? Wat osedonjo kanyo. Correct. Or inya kew kamoro. Nyiso ni bedo ni inya kew nyaka bed ni minwa kanye kumiaeno. Koro minu kelo remo. To remo man kuom minu no ema oridore nyaka ng'o? Kuomi. Or wuonu janyakach. Nyiso ni rembe jonyakach in-go. Rem jonyakach kuomi. Koro mane kaka ong'eny, but apani mana donyo na maber. Ni wat en ng'ama nitiere gang'o gi tudruok gi ng'ato kata ji. Adwa kelo wach dino mondo ji ong'e gimiyo wede be nitie. Dholuo wat en ng'ata di? Achiel. To wede ji mang'eny. Koro en tudruok mar remo kata keny. Mane wat. Koro ok dibed wat ng'ato ka remo kokale. Number 2, keny ok otimre. Keny ok okale. Correct. Mane wat. Erokamano ber kabisa. Wadwa ng'e ni to ere kara ka waseyudo ni kara nitiere tudruok e yor remo, nitiere bende tudruok e yor keny. Ndiyo. Gima bende dwagomb ng'eyo ni to kara ber mar wede ma wede kele keny chalo nade? Correct. Omera what nigi nengo. Inyalo yudo ka nikech ya kumoro. Ji nyalo ng'eye gi kumiaye. Ni madong nyathi joka ng'ane. Tiene ni ka joka nosa ng'ere gi gimomiyo. Koro kaponi aye gundi no. To ber man nitie kucha inyalo biu kuomi, kata rach man nitie kucha ikelo kuomi. Nikech kuomi timi nade? Kuomi yaye. Gundu. Joma chon ka ni manyo ne ji nyiri, kata nyiri manyo ne gi chuo. Tinjo ka ng'ato wacho ni kiki imani ng'ato ma kama. Jogo jojuo. Itiyo gi dholo marach. Iwa ile jo piti. Kata jo yath. Jogo ido marach. Kata gik makamago. Tiende ni gundi yosang'e ni nitie kaka nitie. Omiyo nitie ber. Ma wayudo ka watudore gi wede. Nitie ber. To kapok awacho ber, kech ber ng'e, kapok awacho ber, tedo wacho ni to ere role ma wat gero kuom ng'ato eka dhi e ber. Number 1, wat gero kelo gimilo ni foundational support. Atemo pare gi dholuo jowinyano konya jok manyalo foundational support. Ni wat ema miyo ng'ato chako bedo iluongo ni bedrock. Akini bedrock cha en kidi mani pingo gik magimoro mora yiengore. Chalo kiru te not. But ineno kidi ma gimoro mora chakore kuomi. Yiengore kuomi. Koro relatively bende what? Kama ng'ata donge chakore kanyo. Koro kanyo chalo sigingi marot. Mano. Koro miyo ido ka wat kelo ni that basis. Ming'eyo ni in nyathi joka ng'ane. In wat joka ng'ane. Iya kama. Mano gima very important. Nikech wacho ni bwana tuma nyathi manade mokia kata kama tumanade. Kama omiyo ka ji oseng'e ni my basis ni to ging'eyi. Mano number 1. Number 2, what? Play a role mar puonjo ji gimiluongo ni mila na utamaduni, culture and tradition. Emipuonjo ni wan kaka joluo, wan kaka jokisii, gik makamago. Wan kaka joluo, because iseng'eyo kamiaye. Ting'eyo tim jok mang'o jougo. Koro mi bedo gi identity, culture. Ni wan joluo magina ok watim, inti akani. Nyoche neno clip moro ma osadhi mbele ka wuodo ma jakanucha. Wacho ni ng'ani jaluo mane makwer ni kiki nonu kaka wuon gi megi. Mano ok jaluo. Nikech nitie kaka wan kaka joluo wang'e cultural
and value transmission. Koro kisang'eyo gundu ting'eyo kaka chike ma jodala udwaro iwinjo to kaka ibende pass on ne nyithindi nyikwayi kamano. Number 8 wat konyo e ng'eyo pogruok mantie kind anyuola. Wat puonjo ng'eyo pogruok mantie kind anyuola mondo ing'e ni wan kaka jogi mae kaka onego wabedi, ma e kaka onego waringi, ma e kaka onego wawuothi. Mar ang'wen en wat ming'eyo ni to ere tong' marwa obed tim manade mondo atimo ere tong'. Wat kendo konyo ka nitie koko. Dunyo ni wan konegi jaluo to joluo tete riwore inego ng'atgi. Konyo to kapo ni nitie koko e kindwa wawegi to iwacho ni bando luongo anyuola mondo obed piny to nade owinjre. Konyo kar koko kanyo gi gik mathoth. Koro ber ma anyuola kelo kata wat kelo ne jok mokendore. Number 1 mental health. Mira en wach matek kidaka tikia kumiaye. Ichalo ka gima koro ikenda town ng'ato kao. Inyaringo neko. Mental health. Iwacho ni sama iseng'eyo ni nitie chandruok to ema ji penjo to ber anyuola nani kanye. Ma ato dong bilona ka dichuo kosana gi jaode. Tiwacho ni gikwong gilos kende gikotamore. Tiwacho ni nyako dhi nyiso jodala to webe dhi nyisa ang'o? Dhi nyiso jodala. Ang'o minyiso jodala gi? Nikech koro kalo gi ka. Koro de anyuola. Sama ukendoru to ok ukendru ji ariyo. Ukendo anyuola ni gi anyuola ni. Ukelo wat. Mano omiyo mental health ma anyuola kelo is very very important. Gimoro adok chien kaka wacho ni Nyasaye ema nochako keny. Chakruok 2, 24, 25. Ka Nyasaye wacho ni dhiuru mondo koro pong' piny. Tiende Nyasaye nong'eyo ni wat nyaka tim nade? Wat nyaka los maber. Ka wuoyo kelo, ka onyako ka okelo, nyiso koro dhiuru mondo tim kaka utimo. Omiyo marriage or keny en gima maber ne Nyasaye mamiyo ka Nyasaye ni oneno ni kwe nitie kinde ot ka e keny ka to kanisa ne gerore. Kokalo kuom kwe manie ot kelo gerruok ne kanisa ma Nyasaye. To ka nitie kok e ot ka to kata kanisa be koro gerore. Nikech jok madwa dhi e kanisa ka osagwandore morumo ka. Kucha to wadhi wachak. Emomiyo kama kelo kanisa ma koro jogi osabet. Mosa wacho ni matko dhi umanyuola. Koro king'eni in gi jok manyalo bedo jokori. Iwinjo? Ing'ino manyalo bedo jokori koro wacho bana mata dhi nyiso minu, mata dhi nyiso wuonu, nyako be kamano, wuoyi be kamano. Mage ber wat. Magi mabende achaka lan kanisa mabende koro wuoyi kata nyako bende koro donjo keny onego bed ni o involve anyuola. A must. Okelo anyuola machiegni. Kanyaka. Ok ne ka thoth jomoko to gikelo anyuola sama gik moko dhi marach. Ka piny olero. Lakini ka gichako to koro jogi ka gikel. Kendo iwacho maber ni wach matiwuok ni ji tie town. Ng'ato somo e town, modhi university kata mana loka moduogo yudo tich, oromo gi ng'ato ng'awa town. Mondo onyis jodala gi bedo matek. Min gi wuon ng'eyo mani koro wuode do kendo koro na maka kad mar arus mete mana. Kad mar arus kad mar arus mineno. Ni to wuode do timo arus, to wuode timo arus nade? Ore timo arus nade to pok ang'o? Pok wang'e nyako kata dichuo mondo timo ga arus. Very important. Omiyo ber ka wabiro to wawacho ni our marriage should be nyaka wami jonyuol kata wede obed. Number 2, wede miyo nyaka nyithindi timo maber kata e gimoro amora ma giketo gitimo. Ginyatimo maber e sombgi, ginyatimo maber e wuoyogi, ginyatimo maber e romo gi ji, bedo gi ji, ng'iyo gi luor. Nyithindo ng'e ni giwuok kamoro. Ibe nyathi mana thuru kanyi. To onyaduoki mane thurwa mi e town. Dongo okia. To kung'eyo ni bwana anto nyithindi bende mere jakanye aja nyakach makanye kabet makanye tie school kabet kanye mwalore onge ni en gi jog alafu bende gima bende timore thoth oganda mang'eny sama giwinjo maber ok gikawo wede ka gima nigi nengo. Correct.
sama koro do ka koro wat bede gi nengen koro kata ka koro tho wuoke. Oren gi chwanyruok. Oren gi chwanyruok. Oren gi rem. Oren gi rem. Kata dwaro en go ma pek motame. Ing'e ni sane ji wacho ni an adak makati onge, an gima wat na konya go onge. Kendo wach ma adak makati onge no, en dholuo marach moloyo. En dholuo marach kabisa. Ng'ama nyalo dak kata onge Nyasaye gi wuode Yesu. Yedi. Ke alwani sama nyis na jogo mbele kwa nuchel machalo koda kama. Iro kata kasi moka nyuondi nigi chenro moro magidwaro mondo mimbi jol gie. Lakini ni kaka anyuola kanyo bende simoko nikech ni ja town chamo msachi moro ini romo. Ging'eny. Iro ka gidak kata town matin to madongo kaka Nairobi, anyuola romo, buche moko ma ji rome gin ok gitimo nade. Ok agirwa. Gionge sa. Gin gidich. To chieng' moro ma koro gimoro yore ma ok ginyal. Koro to ng'acho do ng'e ni tereuti jogenya bende gi riwruok moro no. Jogenya to ma to ng'a. Mang'a mapok neno. Ni ng'ano sabe Nairobi kake. Ng'ano wakia. Iwinjo. Ng'ano wakia. Waten gi ndalo moko mane chako tich ne tiyo mabor matin. Luo ni Marsabit. Aluonga ni to Kenya. Ndalo cha kane piny pod ok ber. Mondo ne dhi kuno ni kaunti ladi. Kichopi. Iwuok Kisumu e barabara inindo utelo chano madhi gi bas moro na Kamba. Kina Kamba winjo. Ichopo Nairobi nindo. Mtokni okuogi kadhi kuno. Ini chopo Nairobi okinyi. Iriyo Nairobi the whole ibu abaye town. Akamba chako goli gotieno. Weka moni Isiolo. Isiolo, Otieno thuru. Inindo Isiolo. Ichopo Isiolo kogwen. Koro ko Isiolo kogwen ka. Kucha ne kama gitie jok moko ni bandits gi sifta. Koro mtokni madhi kucha ne pango gi line. Okoro gidhi kamoro achiel. Police escort kata jo army kata jo moko ni mbele, moko ni chien, moko ni diere. Gidhi kamano. Iyawo iluongo ni barrier. Joma nitie ndalo wago ng'eyo. Koro barrier no ni yawe sadi sa achiel to geche tete nade. Dhi. Katicha kilo. Koro lore nyaka kendo kiny. Iwinjo wachno. Koro mane kaka ne ji dhi koro kane tiyo kuno mbaka omiya wacho wane nitie riwruok moro mane wan go ndalo. To kaka kucha bor nokwanya bedo gi buche mobwasore ni jo Nyakach jo Kano ne en bura moriwo joluo te nikech watin yaw Kenya idonje ya Nyakach idonje ya Kano kamanade piny rachwo idonje koro ne wan jo grup adiwa achiel. Koro sadhi kuma chal kamano. Magana janyuol moro amoro mosalimi kuno be onge. Owadu mosalimi kuno be onge. Gimoro timi. Tijini jogi to nitie to ka ok in achiel kuom gi to gikonyi nang'o? Kech ionge kodgi kero achiel. Ini siku an anyalo timo katuo. Mane omiya nyise cheka ni ng'ama nyalo wacho ni adak makati onge ni Yesu gi wuon mare. To jere ting lano machal kore kama mayueye mwe to gi nyaka losre weche moko maginega. Inya dak makato onge mana gin seche moko manok. To toke no, ibo yeri ka dak koa onge te. Ne wan gi bura moriwo ji kamano. Eka koro uromo kaka uwinjoru dichiel e dwe. Bora ni untie. Ng'eru. Unactive. Correct. Namba 4, sama wat nitie e keny ka, to duoko timbe maricho chien ne nyithindo mowuok e anyuola no. Kech ibo siemi gi jodongo ni omera gwondwa kitwa mago gik mok tim. Ibi time mag anjawo ok time ang'owa e anyuola waka. Machielo sama in gi gundu anyuolau to o boost gima kisomo kanyo boost confidence. Ing'eyo ni jok kod gi ng'ato. Thuru ibe in wede gi ji. Yode ni kata koro ng'ato mabed duong' wuok e dala to ng'ere piny mangima. Ng'eni koro kendo confidence mari dhi malo. Dhi malo kabisa. Part of the victory. Sasa mi gombaka. Nyaki mention. Correct. Duma ngine na alego. Thuru wa baba. Kata baba kiedala. Man kesi ya kamoro madiang'o. Jinitie. Beno machielo enoni omiyo nyithindo ngima gi bedo maber ma enhance life maji nikech utimo gik mang'eny mogik bedo ganyuola tego keny. Iwinjo wano bedo ganyuola timang'o tego keny
nikech kokalo kuom anyuola to kichako timo kuma yore tipo mako wuon moro kata wuon matin kata ngono oseluongi mokete bino mera mipende dipo kaka jaodi ka nosaringo safuli iwinjo itichoki jaodi be kamano ibeko timo ni kama tisaringe dhi dala gido isanyiso wuon jaduong' ni kata mari kata anyuola gi ni nyaru chanda tisapi mone kakiparo no timinani tinyapo maka nyaru jaodi luongi kaka iluongi ni sema nyako ma gibao ber idhi kelo kote dala baka koro miyo wat be tega ngoa tego keny omiyo wede ber bedo gi wat en gima ngoa en gima ber mana kamano nyakora mgajwang kamora mara mentida winjo mara masani gima bende wawen marriage and relatives kata keny kod wede mabende elda osetemo yaro kacha cha mwaneno ne kara watena ngo wado ne wat nyalo biro gi remo kopone uriworu e remo kata mana bende ganyuola mari mabende koro ikelo kandi riwruok kora mana bende koro kelo nyithindo koro anyuola bende koro dhi ka koro lineage bende koro bedo ber kabisa koponi nigi penjo mora mora kata mana medo mora mora to mae sama bende koro nyalo nyiso pachi ni to igwedhori nade kata bende penjo mora mora minyalo bedo godo kata tinyiso kacha ana kwan ka gi Velma Yeko wacho ni chunyo na gi TV asante sana. Caroline Ochola wacho ni puonj makelo ngima. Erokamano karo ang'eyi. Mano puonj makelo ngima kendo wacho ni Nyasaye gi piny mor. Erokamano maduong' ahinya kuom miwa mijing'o machalo koda kamano. Omiyo pod wan mana kandie wayaro tiend wach. Kamano. Kendo ela temo wacho ni wat en gima ber. Wat en gima ber. Wat ok onenge cha. Seche moko wat ber. Kendo ber saidi. To jomoko tiyo kode marach. Jomoro tiyo kode marach. To wat ber. Jomoko nyore ji. To wat to nigi nengo. Wat nigi nengo. Kata mana Yesu. Yesu be do ine kata ka momo ka opatik atigi dholuono momo ka opatik mondo nyis ji kitanyuola mar ng'awa mar Yesu kendo luwa kochako gi Adam iwinjo moluwa uwa nyako chope Daudi mochako luwa momo pange maber malich kochopo Daudi kendo kwa Daudi kochako majogo dhi e twech Babylon ka giduogo manyaka Joseph omake Joseph mawuon mare okendo men momo ng'eyo nengo ma wat nang'o wat nigo iwacho niya anyuol keny gisomo ni family or marriage is at the center of happiness according to God's plan. Ni keny ni e chuny mor ma chenro mar Ruoth Nyasaye mar warruok kokalo kuom keny ka warruok ma jo Nyasaye wuoke. Emomiyo gimoro amora mabero keny Nyasaye omorgo. To gimoro amora maketho ne keny Nyasaye ok dwar. Gimoro mabero keny Nyasaye dwaro kendo pako kendo nyalo konyo. To gimoro amora madhi ketho keny emomiyo wacho ni wede beyo. Ji mang'eny Steve mosebedo dhano nikech wede. Ji mang'eny sana Afrika waka kane kuom hayo marach mane tuo ni odonjo tuo manego ji corona ayaki tuo no kodonjo kendo donjo ka jok ong'eyo 80 ka 84 85 oywero ji 90 ka chakre ka 91 92 ka ma mine gi wuone ji no to mang'eny to sama githoe no nyithindo manowe kiye ne ng'eny nyithindo manodong' ka degi ema dakgo be ng'eny kendo jok maneno gine kadwa ni moko bo wacho ni kaka degi emomiyo gibedo dani ema nochako bedo ni luoko napkin ka mingi gi wuone gi tumane osetho owete gi nyimine makoro ne ochung' kar mine gi ibinjo mopidho nyithindo makama masani koro gin kada mana ji omiyo waten gi mang'o nigi nengo wat nigi nengo yudo ka wede ogolo ji mogolo nyaka kata inyawach ni miere moko makoro ne ok nyal ng'eni nobedi ka wede gi nodhi orwako Nyasaye iwinja ka wede gi nodhi orwako Nyasaye mondo ji chunygi mokawo nyithindo machal kama opuonjo mobedo maber malich tema moko bende e thuolo no wede moko be nodhi marach makar ne gipuonj nyithindo kar mone gikawo kaka ting' margi ne gisando
To yo machielo kata gisandore kama, Nyasaye pod golo nyithindo kang'o? Omiyo water gima ber. Maka Nyasaye oketie thuolo mar konyo keny mar jo weteni go to konyo. Gima dwa wacho ni ka ok inyal, wado somo koro, ka ok inyal konyo watni, ka in gi thuolo mar konye, ti rach moloyo ng'ama timo richo. Polo dagi. Nitie jok moko ma bende gin gido mana ni giketh keny mag jomoko. Somnegi koro. Wadwa somo ne gima Nyasaye wacho. Gima rach. Kawuono mondo kawuono jok ma ketho keny mag ji. Ni ng'ato ok nindi ya. Ng'ato ma ketho keny mag ji koro ging'e ni polo dagi. Polo dagi. Polo dagi ma odagi mo polo. Ketho mar nyawadu mari ne yie ji. Ok yot keny. To ma nyuondi monego be ni geri. Kendo nego be koro wana tako somo awa pod walere ni golo somo namba 8 wasomo Timotheo mokwongo na winjo mar ndiko Timotheo mokwongo 5 kwan matindo 8 wacho nang'o? Owacho niya ka ng'ato ok nyal riwo ka ng'ato ok nyal rito wedene, ka ng'ato ok nyal rito wedene, to moloyo ka ok onyal rito jaode jode ka ng'ato ok nyal jode family ne to en ng'at mosekwedo yie marwa kendo orach moloyo ng'at ma ok oyie. Orach moloyo jaricho. Tiende ni polo oyie kendo polo ohero ng'at magero wat. Iwinjo kanyo wuoy matin. Polo ohero kendo mor gi ng'ama gero wat. Wan Timothy 5:8. Timothy mokwongo 5 kwan matindo 8 ni ka ng'ato ok nyal rito wedene. Waler kanyo matin. Rito tiende nang'o kanyo? Rito tiende ni konyo. Ok ni ichung' e dhot rito tiende ni kaponi ne en gi kech to inyalo miye chiemo. Rito tiende konge gi lewni to inyalo miye lewni. Rito tiende ok odhi e sikul nikech sikul kia nang'o to inyalo chul. Rito tiende kamoninde ang'owa onge to inyalo bedo gi nyalo mar miye kamoninde kata mana odi kata mana rent gik ma kamago. Rito tiende ang'o ka oromo tiyo to in gi yo minyalo miyo oyud tich ok kata ni mindike oyo in gi tudruok. Kech piny masani en gi tudruok ema golo ji ang'o? Magolo ji oko. In gi tudruok ok ine kata ka ng'anene kata mana jopuonjre Yesu. Tudruok emiyo jok moko nobedo jopuonjre Yesu. Bing'e man ang'eyo ok ing'e to anyis jowinjo. Tudruok emomiyo jok moko bedo jopuonjre Yesu. Tudruok. Ing'e Philip. Philip Yesu nokokwanyo. Philip noluongi Yesu. To useluongi Yesu to chiko ite kaka Yesu to mae Masia. Ma en. To Philip okoling ng'wet odhi Nathaniel. Buga yudo hata ino ng'ami wacho kume ayude. Tudruok. To ka Nathaniel obiro to ng'iyo Yesu to Yesu nyisi no men Nathaniel seni nitie yien kama. Seni sama Philip weno kwalo ng'wet ni luonge to Yesu nyisi ni amuga aneni. Tudruok nitie jok moko man gi nyalo mar tudruok. Nyalo miyo ng'ato inyalo kelo tudruok nino makony ng'ato yud ang'o tich. Ka ng'ato ok nyal rito wedene. Ok nyal to molo jode. Stephen wach malit ahinya. Wager kanyo matin. En wach malit ahinya ka in ng'ato Nyasaye omi thuolo mar bedo e level moro ma inyalo ndiko ng'ato tich. Iwinja? Minyalo ndiko ng'ato tich. To nyithindu, jodu, wuothudu. Somo be gisomo. Tich ok inyal tiyo. Ikonyo mana joma oko. Ok rach konyo joma oko. To somnegi mondo gine. Somo mondo gine. Ok rach konyo. Wacho ni mano Timothy mokwongo 5:8 wacho ni ka ng'ato ok nyal rito wedene. Ka ng'ato ok nyal rito wedene to moloyo ka ok onyal rito joode. To en ng'at mosekwedo yie marwa kendo orach moloyo ng'at ma ok oyie. Tiende ni ka ok inyal kele kama itie ni bo wach ni nepotism gi kizungu. To in gi nyalo mar wuoyi ng'ama chielo mane rank machal kod to kawe kuma chielo tikawo ne ng'ato. Nitie yore mwanya konyo.
inyalo chako ne ng'ato ohala tinyise ni baba ndiki kama ti to dhi kelo talo to omenda moro chako tich kigo piny to koro Nyasaye bong'e na setimre nade asekonyi Sani kigo piny to koro mano atemo kama nyalo iwinjo ng'ato dwa dhi e skul in nyalo matere skul tere kikitamre koro ene skul to ine wuodu piny dong na temo ma mi skul ok ni in koro itere skul makata in wuon ok didhiye skul ng'ato no ayudo mana an asome skul makata nyingi kende miro em nyingi skul kende yudo yi kada penj moketimo mano mumo dagi muma gero ng'ama gero wat wachako somo achielo nitiere gino ma bende adwa mondo ichak ilerane kandi jomoko wede moko odongo ka chunygi lit kendo wacho ni abende mana kaka ne wacho ni jomoko nitiere moko mane ni kiye to degi koro sama gidongo to gidongo moko ka nyuondgi moko bende nene kamoro ka nyuondgi nojwang'ogi koro Nyasaye konyogi makoro lokre magichung' koro gimbe ka gineno life magidonge no to gino kata ka koro nyuondgi moko nie thagruok to giwacho ni gima notimna cha ok adogi noweya koro ambe gima nyalo dok na konyo bende kan ma nyalo wacho na nitie timore kabisa number 1 kendo gini jowinjo nego ng'e apa nitie jok moko mabu wacho ka nigi sa witness nyithindo ma seche moko ywang kamano Nyasaye miyo gi rieko mokalo tong' rieko makata kok gisom ibiro ko kete mutiyo to yudo mana thuolo chieng' timo penj to sama ene otka to nyawa jowetegi ma mimi e skul gi dong we bugi ot ka bugi ema ko kwalo thuolo timo nade to kini tim penj oyombo madhi e skul kendo yombo mabor mokal modhi Nyasaye miyo gi rieko mabor to muma wacho ni kuor wene ng'awa wene Nyasaye mano ka ng'ato sandi mosandi to Nyasaye olochoni Steve madano jowinjo winji the moment ma Nyasaye olochoni kik item kata na lit machwe remo kik item timo tich mok mari mar chulo ng'o kuor mano gweth te ma Nyasaye omiyo gitimo nade odhi ka seche moko kodhi kaw ka in ngima odhi kaw kuom nyithindi dong Solomon Daudi kane wecho sakethre ne to Nyasaye noise bana nikech isetimo gimitimo ni timo marach to kadhi mai e telo but nyithindi de mai adong bang Solomon kendo ok emobedo king mar Israel kore already chiel bang Solomon to jikwa David to basore to ka tok basro kono nyikwayo mak me nyikwayo mamoko ter twe ka Nyasaye obedo ni jalocho e tok sandruok micha gima kik itim mabe kik riwe pachi en chulo kuor iwa Nyasaye ine minyege miyo nakale manakale to e kendo ine minye momi gwedha konya tiyo gi gweth ng'eyo mang'o ayo makare mondo mi nyingi duong apane mano donjo kare ero kamano wachako wasom wasoma nena Zaburi 133 kare achiel 133 otinga wasa achiel wacho nang'o owacho niya mano kaka en gima ber kendo malong'o en ober kendo ing'eni gima ber kendo long'o mano ing'eni repetition nitie gima omiyo momonwa ober to ok ober abera kendo long'o kendo malong'o ka owete odak kanyakla gi kwe ni ko owete koro dwa dak ang'o kanyakla gi momo usang'e ing'eni mondo momo ondigi mokama nitie gima omiyo momo ondiko nyiso ni owete moko ok dag ang'o gore kabisa owete ok dag gi kwe modre pi bas owete ok dag gi kwe to muma wacho ni en gima long'o ko owete odak kanyakla ng'ama kelo kwe dala mana Nyasaye ko owete goroko Nyasaye to kwe dhi bedo nitie kaka koko nitie mier wadu maka okwijre go wadu maka to wadu mabathe mana idala ka matin
nyiso ni jachien nosetimore nade nosadagi ng'ano ka lopa ng'ano timre nade ng'ano ka fiwa Ng'ano- gik moko mang'eny koro koko otimore emomiyo Nyasaye dwaro ni wadag ang'o Gi kwe. ing'e ni sama owadu mano family to owadu cha bedo gi odi ing'e ni koro chako bedo wat koro keny kelo wigi nikech owadu kobedo gi ode to en okelo nyako moro jaode ibende bedo gi odi nyiso ni kelo nyako moro sama nyako Nyasaye gwedho odni nyithindo wuoke Nyasaye gwedho odni nyithindo wuoke to wanego wete ma nyithinde gi pok nobed kamoro achiel ka gionge kik idhi ka ng'ane bende ok gichiem kuno to ni mage wede makoro wan to mano wat machiegni moloyo ing'e ni onge wat makoro chiegni molo wadu bing'e ni Steve an gi jaoda okwan wede maremo okwan wede maremo an gi jaoda wan wede mar keny to wadwa monyuolago gi miadi wan remo to koro an go wadwa monyuolago wan remo to kwa winjre tido winjri gi ng'ama obire bira aleta mo wacho ni awinjo kamikelo ing'eni cases moko bedo ga mang'eny matamore yal wacho ni ka koro nodak kamoro achiel to koro ikendo to koro wacho koro chiegni koro pogowa kodi correct mane matemo kelo ni Nyasaye ok dwa gima ketho wach Nyasaye ok timo nade ok dwa ok awacho ni uriemb mondeu to awacho ni onego bed ni sama jaodi biro to ng'eyo ni wat moko ing'e ni jaodi ikendo kiduong' an seche moko jaodi kendo kowetegi bedo dongo ok ni gisekendo but gidongo between in gi jaodi ng'ama boyudo ni bang' higni 10 jok magi miboyudo ni sadago mang'eny moloyo jok moko winjo dala bas nitiere mon moko ma kosekende e dala to gin chuor gi ne mohero lakini wedegi mama Be ok odwa kata neno. Be ok obadhe. lakini en weri ma koro wedegi anyuonde mabiro lime mano adieri mar wach mata wacho jowinjo be dhi medo ka ikendo to ok nyiso jaodi ni oher nyithindu to ok obihero to gima bo nyise ni ok oher nyithindu ok obi nyisi e wang'i to bo nyiso gi tim to jaodi bo kawo link no bo kawo paro mar we hero nyithindu koneno kuomi ng'ama dichuo iwinjo kanyo awinjo kanyo dichuo jaodi biro mana timo gima in emitimo gima idwaro ibo nyisi ni bana nyaka iher wetega to en owuon ok one kihero ang'o en owuon ok ne okihero wetego to idwani mondo en ochako nang'o kata kaka iwuo gi nyithindu ochako nang'o kata kaka iduoko jonyuolni sama in kode to owetegi ok obadhi iwinjo sama in kode to owetegi ok obadhi to kida wuoyo wete tiluchri wuok kwa maonge tikoro ibiro nyiso wete kaka ohero uwa ng'ang'o to jaodi to ok winji jaodi wuok ong'e ni ng'anyo ok ohero nyithindi koro an achako nang'o kendo ne dichuo mowacho ni ok adwa kaka kijana cha biro ka seche moko seche moko dichuo kwache iwinjo seche moko dichuo kwache seche moko miyo minoni ema ka yuochego biro to bowacho ni owadu onge iwinjo wera intie to owadu bor mogo chiemo to bonyisi ni bwana nabiro otiema kama to nyisa ni ang'owa ionge be nonyisi ni an ng'ama nonyisa onge ki ng'ama dichuo to onego bed ni biri penyo to ng'ani nobiro ka chieng' kama and I remember ni natiewa ang'o me nonyisa na onge iwinjo ko eka dhako chako ng'e ni ng'ani gi owetege gin kamoro achiel to ko kisepenje ni nobiro to nang'e ni gima nokele nokane ka nitie gima nokele ok onego bed ni dhako paro ni owadu gima okele is not important iwinjo wach ok onego bed ni dhako manyisi ni gima okele onego we itiekri gi wetegi ma en in fact onego konyi hero nyithindu gima lit en ni kikendo to in kata jonyuol noonge to wetegi dongo e odi en wach matek ahinya responsibility ma in go matek
chutho bo yudo ka ute moko ma wede nitie machal kama. Iyudo ka ng'ama onego bed ni kawo responsibility mar joma tindo ojwang'o, to jok matoke kae makoro kawo joka, to ng'acha nunyo ber gi jaode. Winjo ka? Awinjo ka. Omiyo watin gima very important. Wasomo Zabudon. Mariko adek. Mariko adek. Mariko adek adi. Mariko adek 35 wacho nang'o? Wacho niya, 35. ng'ato ang'ata matimo gima Nyasaye dwaro e owadwa gi nyamera kod mama. Nyasaye dwaro owete matimo gik ma Nyasaye dwaro. Tiende ang'o? Ma ng'ato ma odewo joode, odewo anyuolane, odewo owetene, odewo jodalagi. Emomiyo Polo wacho ni ng'ato ang'ata koro matimo gima Nyasaye dwaro, yini koro Nyasaye, mano Yesu mowuoyo. Koro Yesu riwo wate bedo owetene gi nyiminege. Kwatimo dwach Nyasaye. Koro dwach Nyasaye. To ka Polo no kwadhi timo dwach Nyasaye, to ere kaka wadhi bedo ang'o? Ere kaka wadhi bedo owete Nyasaye. Owete Nyasaye. Aya, dhi Ngeche wada somo kanyo Ngeche 17. Mondo chakwa dhi mbele ang'o chakwa somo gokinyi. Awacho niya, en adier ni osiepni nyalo heri kinde duto. Osiepni nyalo heri kinde duto. To owadu ema konyi e chandruok. Iwinjo. Omiyo owedewa moko, iwinjo. Wede moko e anyuola ka. Wede moko osakawo ni osiepegi beyo moloyo wetegi. Mana adier. Iwinjo. Awinjo. Osakawo ni osiepegi en gimoro Kisumu motiyo biro ni social capital. Lakini isewinje? Asewinje. Ni social capital your network is your work. Nyaka ing'ere gi ji. Koro jogigo biro to konyi ka in gi chandruok, to jogi miluongo to mako ma ng'ato mako ma to ni koro iwacho ni social capital ber molo family. Ni family ntie ywaruok. Dogi no ran man kanyo. Ina no ran man ti kanyo. Mumondi ko nang'o ni owetegi matimo. En adier ni osiepni nyalo heri kinde duto. Kendo osiepni dhi heri ndi. Kinde duto. Wegi kanyo mondi. Osiepni dhi heri ndi makata kituo samoro to osiepni nigi matoka osaringo kawo yoteri ang'o osiptal. Osiepni nikech ing'eni osiepni siki go gol simo sakasa koro ong'eyo. Osiepni minyalo nyiso bana tuo to watni dipo ni en lwete tin oonge gi gik makama koro ing'eni ok obal. Keche oonge matoka, oonge gi thuolo, maybe kuonde miyudori watni ok timre nade ok yude. To osiepegi yudore ka nikech mane class misatimre nade. Koro mi osiepni to nitie. Osiepni nyalo we kata timo gimoro mondo ibed kode. Iyudo kata osiepni jaode oingore dhi konyore. Inyalo we kata nindo mondo ibed kode wuod nyaka konye mogol nyathi do. To watni ka dhi to ibiro mana kinyne. Kiwinjo wachno? Watni to kata ka ibiro mana kinyne. Be mana ka in gi thuolo. To ka poni tegi moma nyalo diyi matin, to be inso watni abodhi nene ot. To ma ting'eni ma to osiepni ma seche moko en osiep ma kata thuri gi thuru en north gi south. Okuro. Iwinjo? Ema jomoko osekawo ni osiepni koro ber moloyo ang'o. To muma tiek wachno. En adier ni osiepni nyalo heri kinde duto. To owadu ema konyi e chandruok. Kaponi Nyasaye okawi minindo, idhi iki bath osiepni. Iteri mana ire. To dong osiepni boka teri mochari to chango pesa milionde tinyiewo sanduku. Makanyo be nyaka kawe percentage. Okawo meke odhigo tiiki to bas. Lendi cha ng'ama biro sik nene kodhi dala. Owadu nyuondi. Correct. Nyithindu ka osiepe okawo to kaponi piny obago kuwi to giduogo ir ng'ani. Dala uka. Iseno osiepni mogeni moloyo jodalau machieng' mitho kata watni otho to nyisi mana koro ma nkech naeri kawo ma waik dalawa. Onge. Dang'o wich neno kit ran masani wabidogo. Omiyo osiep to onego wabedgo. To wat.
Very important. What very important. Very muma masir donge manisi ni Mariko cha wacho ni ka ng'ato ok tim gima polo dwaro. To ok in achiel kuomwa. Koro kati lem. To kikonya nyundi. Dong modagi. Gimoro iwacho kama ber kabisa ma bende awinjo ko en gimoro ma is very powerful. Niko ponini ka moro menyalo konyo watni. Mi simplify konyo ne watni nyalo konyo yo mopogore opogore e yor migago, chiemo, e yor konyo gi lewni, e yor miye tich koponi nyalo chako ne biashara, bende nyalo konyo kuonde mang'eny. Correct. No kikinena kama ni ani anaonge tich mandiki ki ane gi metago ji ka simbi donjo. What is very important, inyalo pay Steve ni unyithinda dito, and after in a week you go to know where take didi nyimine gididi you go to ne gididi iwinjo to mago gik manyiso kit hera mantie kindi jok motimrane modongo kanyachiel. Koro penjo moro nyalo bito, ere gimo chuno mondo wangi wedewa ing'eni nyaka ing'eni wadin ng'ama nade muma cha wacho ni osiepe to ber. Ere gimo chuno mondo wangi wadwa and mage momiyo very very important reasons monego mondo wangi wedewa. Number one, mondo miwa kizungu wacho ni a sense of identity and belonging. Ng'e wat ni miyo ing'eyo kumiae gi jo turu gi gundu. Wamede gimoro kandi. Gima chaka lang kani osiepe gin seasonal. Kabisa. Ndio osiepe ni ma ichako kia. Osiepe ni mabiro ka koro podi to kitagri ahinya. To ndio osiepe ma koro kisabede established. To koro no osiepe ni bodo kama kani we. To ka ndio osiepe ni ko mai retire go be. Upuodho go piny. Correct. To wat onge gimo waten wat ni nyaka chieng. Mano wat. Emo miya wacho wiyok nya wili. Emo miya wacho chakani en ran maduong' ahinya ka ng'ato wacho ni naseloso ma social ang'o kapito omena social kapito go nyalo kuombore umgi madong' na wat kech wat okringi ibo wacho ni onge wach osedogo marwa mane kaka wat tur wat tur ga pile ni oyo kata no bayo odoko nyathiwa odoko jadalawa mane ka wat tur watiekuru wich kuwa kelora udwa matimna iwinjo chopo kama koro wach mane oyo en marwa gik mosetimo kata ginene notwithstanding to wat bogo chonge pendo ena kelora en marwa. Number two, it is important mondo ng'e relatives wa because relatives konyo in terms of resources. Iwinjo kwase ng'e nyuola wadhi ng'e ni resources because kisa ng'e nyuola ni emi bedo ni kare kata ka unu no to unu en gilo dala kin gi nyalo mar tiyo gilo to gero. Iwinjo unyalo mako lwedo ma wach ne oyo malo joka ng'ane malo or kinye anyuola u tanyuola u nyalo keto chama moro to loso to golo pesa to timo gik or anyuola nyalo nyisi bwana ilo chako wala mar pesa ni nikech nyathi wuonu ni ng'ama ber kabisa nikech mana achung' ni guarantee ni loan dhi kawo. Iwinjo so wat en gima kelo provided some resource. Number 3, ang'o miyo nyaka wang'e wedewa mondo wa learn how to respect the elders and seniors. Nikech kiseng'e ni ma anyuola u tanyuola u timo kama jodongo nyaka miluor na mabejo matindo sani kia apani gimoro bende akiana nyalo wacho nikech an lony manyasani ni kata maybe tije mang'eny iyudo ka bende sani chutho jogo mobendo dak e town to gin gi family ok agithor ga kawo thuolo gi makende mondo gitere kata nyithindo dala mondo jodala ne mae dala kendo abiro kanyo ma kodhi dala to luongo rombo ni guok nikech pok nono gima wuotho gi tiende ang'wen ma osenono gi tiende ang'wen mana guok kende. Koro chako wacho ni important mondo ing'e wedegi mondo une ranyisi mar kaka jomodak e keny dak. Kidhi anyuola kibona kaka jokomolo dak dak ing'eyo to how do we live as in our marriage. Kendo asawacho seche kani ge anyuola konyi loso gimiro ni bond.
tudruok motegno. Bas. Ema koro kusebedo gi that bond, to koro ubedo joka ng'ato, una jok motwere, ma ka iwinjo ni ka ng'ato mulo gimoro ma affect nyawadu, tiwinjo ma ka yiero wiyi ochung', ok timre. Ing'e kama ya. Ok timre. Ok timre. Ukonyoru, bond. Ng'eyo jodalau, miyo nyuomruok moyo mani be ok timre. Ok bedi. Ndalo moko gimoro odhi e social media kama ng'eny mani ng'ato dagi nyamin kia nang'o. Samisa ng'e dalo kumiyae, nyako ng'eyo, dichuo ng'eyo, chupe njoru. Ndalo moko dogo nyo njo kara chunyo kia okende tie dhot gi kia dhot gik ma kamago. Koro miyo kiseng'e kamiyae, to ng'ato bong kamae, to kupenjoru mago, to ayino oyo muga, in mana wadwa, kama dwa dhiyo ok ane. Ma ok nyalre. Mane ber ng'eyo kuming'o, kumiyae. Mondo ichiw luor motimrade, mowinje to gi mental health mari, mondo ibed gi kwe. Ibed gi kwe, physical health, mental health, nikech ikumiyae. To kokinyal, understand ber mar ng'eyo wat, temi dhi chandori mbele. Koro, penjo maduong' en niya, be nitie wede mabeyo to kod wede maricho? Ipana? An nanyalo wacho ni nitie wede mabeyo. To nitie wede maricho. Mana ka wan gosiepe mabeyo, gosiepe maricho. Correct. Nitie wede manyalo mi mondo idongri, to wede gi mabende wuondre ni gin osiepe lakini gidwa ni gisiki. Yani nitiere piem. Correct. Ng'ane loya. Koro nyaka tim gimoro amora ma omera e wede ka ema ng'iyude ni wede ma ok beyo. Ema nitie jo ijuogi, nitie jo ndagla, nitie jo ang'o, jo lor ji, jo we ng'ang'icho. Ya ikaw kata wuod ni moro mi bi ikonye kata omiyu tich moro. Eno machako lokre kodi kendo kwali. Marach kabisa. Ai kele mondo tikore kamoro achiel. Gik matimore ala ko okele tich ka. Koro ngene en gima late mondo miyo ko kumitie ni jogo ng'eye ng'enya ka dugi kendo jo sawa jambe ni bana antiyo gi watu tama. Nikech ka chunyi ler to ikelo wede. To wede ge machako goyo ang'o? Goyo piny. Seche moko ikelo wede makar tich mitiye to wate bana ka en gi gwandruok gi jok magitiyogo to isi bana ng'ina na wat jatelo. Kamitera o. Ni kaka ni biro ka. Kami motera onge. Idhi kuongo na wuoka. Koro ng'eni tich kethore. Ke jogi buluoro nyisi. To koro ma wuod jatelo. Kata wat jatelo. Ng'ato osedhi nyise ni maneno ma owad gi jaod jatelo. Luor marach. Koro kata ok obi tich, kata oketho tich, to en wat ang'o? Emomiyo wede bende nitie mabeyo to gi maricho. To nego bed ni sama isekelo wat kamitiye, to nitie gik manyaka isom ne wat. Inyiso wat omera, tiji nyok mar babawa. Iwinjo? Tiji nyok mar babawa. Okeli tich ka mondo idongri, mondo ikonyri, to tich be ikony. Mondo malengo mag tich otim nade? Odhi mbele. Chieng' manwa winja, okwara ni owachi nang'o? Chieng' manwa winja, ni kar mondo itim kaka tich dwaro, titimo meki, kik ine marach. Emiye warning to. Chon! Iwacho ni kik itim ang'o? Kik ine marach. Kik ine marach. Koro, nyise ni karwa ka imiyo ga ji warning samoro dichiel, ka pibedo jamii diriyo, ka pirach, to kata warning, mokitimi nade? Ok miyi. Luore gi mitimo. Mondo wato ng'e ni ok en holiday camp. Ka en tich. Omiyo mago nitie. To jotich wede maricho gin joma chal nade? Atemo manyo kaka nyalo yango ni jowinjo ni wat marach en wat ma kinene to moro wang'. Omoro wang', ok ni omoro wang'i. Mago ng'eny. O display ber moro. Kata timbe moko mopondo. Ma in kineno to mori. Koro lombi. Yude. To e tok timbegego ketho kata hinyo negatively. Festival goma.
Inya paki chakro kinyo godhiambo. Wadwa. Ain kende. Inya paki okinya kang'o? Godhiambo. Nyathi maber. Ai. To toke no. Kata gima timore joche konyo maber. Ne wayudo. Toke no to kamae. Liel. Oga puto wacho ni wuon gane nyakane. Mago ni maricho. Mbele ni to ntimo kama wangi tek makata mbele to koro rachi moloyo. Boko bade. Ma bere mapando. Inyago e kode ba. Ni ato yero ga ola to ola ni asefuonye ni ola. Inyawuo. To ntimo moro makata wuoyo go bedo mang'on matek. E wang'i tero onyisi kaka rach nego kidware to kigoga machiemo mipenta ang'o mana setemo ne bwana ne marach kada nyami matokine wede rach wede makamagi ng'eny to ing'eni jawinjo nyalo penjore ni to ere kaka dang'e ni wede mango gin wede maricho ere kaka fweny ng'e ka jok moko penjo kanyo mondo ka nikech nyaka fweny bang' fwenyo na bende koro nyalo ginene kanyo. Ano ka bende wadwa ng'iyane kata ka bende comments wan godo ka ndi wang'iyane ka wan gede welo mabende koro nyalo miwa pachgi ka. Wan ka gi ng'iyane kama. Mana kamano koponi imbe ine chenro chalo koda kama ndipo dwaka mana thul makende mar kirwa kichenro ni mondo mi imbe miwa pachi ni to chalo nade bini imbe sekale gik mabende chalo koda kama ndie kore mana ni timiwa pachi ni to iwinjo wagi kanye to ang'o mabendi puonjo rito penjo mabende dibed gombo mondo miwa to chalo nade ka utimo kamano wanyalo kawo break mana matin kaito waduogi nyakoro mgejwang sam bende wadhi break ni ado mondo ikete mana kanye kono wacho bende wawuoye ni to keny kod wede chalo nade. Jadolo nyiso kanite wasedo ni wan kara gi wede mabeyo kod wede maricho. To sepuonjre kacha bende ni bende ber mondo konyo wat. Ka waduogo tilo mar ariyo wadhi ni to joma wede wa maricho gi bende wanyalo konyogi. Wasefwenyo gi bende wanyalo keto gi machiegni kodwa. Correct. Muma to wacho ni yes wat ne kibiro go bende lakini manga manya inyi. Wat manya kadhako. Osema nyima wat madhako omai ni bwana ritna jawna ni kokuma ito riembo rijawna ni eno tiyo Nairobi to in makoro we kaka ng'o watch ma jarit irito me dhigo seche idak kode ot gato yudo transfer dhi kamoro correct iwe ng'ani gi dhako ka orito ni modhigo wach ng'ama tari wach nyaki chij gi wach bidago wach ng'ama tari kabisa Wat manyalo biro mang'isi jawri ni mara chuori ni ni anono. Ni anono. Ng'ani no chando je gweng' sana. Ko kata gweng'. Kata kama entie. Ya anono. Mboki winjo ni en man gi Jirani jamani. Sete moko boku nyisi mago. Nyisi mane inyisi ma engero. Ya anono. Mano wat mi what makata ni tedna. Wat mataka hii. Wat ngamuki yo. Be ibo nyala dier. Wat ngamabiro nso jawri ni badi ngiri mara hauchi ya li. Watu nyisi ni bwana hii. Hauchi. Nyagoro. No de. Bangdu jadi. Nyasembo. Bangdu jadi. Ade. Nyaugenya. Oka yubedi. Mano wat. Ito puki winyo nene ginye tundo. Pap ngima. To imi sestingi kaka jomoko bende ogo moka ni sero tek. Isesero nyari wegi mari koro mai. Kidoke oto ketho mo wuoyo. What? Dako kune ot. What. Me wiro ka moko koro tue monde gi ute mokuogi. Niki dhika ng'ani. Niki tunge ni ko dhika ng'ani mochako dhika ng'ani. Koduogo to fundo. Awinyi tuyo dhako mondo kik dhi kang'ani mani to information nikayudo kidhi kang'ani bichaki dhi kang'ani biro kidoga dhako iwafundo iwini riembe gik mowinjo kucho boko penjo chalo gi ng'ama chalo gi gima dhako penjo dhako wadgi ni omera an achiji gi jaoda ni to
nyaka bentie ndeka to nya yudo opportunity mar somo simbe to ne gimoro dia mondo ya somo ipana tim na moro ko nyako do yiso me odwa mawaidha ni timo kanango asom ka yudo thuru kelo mondo ngado nyise ne mena apani gimara duokinyo ok bikonyi ochako kama gimara duokinyo apani ok bikonyi koro yieren mari som katiwe to kisomo to kapok ilego somo to make sure ni bag ni tayari isefundo gimara baba be itiego somo tidingawo wina ka to machon watini oyo not to machon wede moko nyalo miyo jaodi ok dali ok dagi ingeni iwara orando kara dako no kwinj wach nango gik machono ga kikia ipana ngomo mi ino ka wacho ni mon chuo mang'eny ok wero mon mondo githuche kuma na thuche gi mokalo ndalo moko iketiera e program kidhi thuru ndalo ariyo tikuo seche moko kidhi thuru ogalko weche mang'eny ahinya mano keny wede joma beyo kabisa to moko kaponi ilwar maricho kora pane de chobere timo kata nikech gitemo gengo gik mabende nyalo kecho ng'e ni anyonde en toxic to dhako be nyaka dhi dala mondo ng'e nyundi koro ok odhi kende nyaka kowe kata nyaka kende sigini kae midhiye to kidhi kama inyise ni gweng' rach emomiyo otek but ka nyamiyo moyie dak kata gi chandruogego duto madhi dak to biro dak to kine iwacho ni gimotamo dichuo wadu ino ka ngidonje obedo matek samoro wadhi e yweyo matin ka wadugo to wadhi mana mbele kaachiel kod chenro wendo mabende pod wan godo kandi en Elder Albert okuma Victory SDA Church twak ber wageno ni imbe yudo puonjruok maber kabisa kete mana kanyo Chuny Onagi TV kidhi mabor. Siri Magdak kod Steve James Nyakwar Nyaronyiwa. Do you have a special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. YouFriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any puonjo tek erai ma puonje mani erai ngeni chiko tek erai ma chike ngamani loving any puonjo betek erai ma puonje ngadiera love yero kende oyiero toto jaber hai kwara mongi man Fredi Jakadongo Madisco ar Chuny Onagi TV aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo nikech mae e kama jothumbe te mae od jongoma mae kama promote jothumbe mae kama wayude puonj makare mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo wan kanyakla Joka Nyanam ma en Chuny Onagi TV kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, to gi mamoko. To magi duto iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako ujo Kanyanam duto. Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Akwe ujo Kanyana Monde, ujoinwa Monde wa support Onagi TV. This is our new thing coming in the estate or in the county. So please join us to support our friends who we have worked with them for long. Joka Nyanam, my and
Bernardo Guche or Ben Bo. And mane Musa Juma Uvela, to Novela Ndalo mane I invite into the States in Allentown, Pennsylvania. Go Musa Manuel Quino Coachoni, Adonjo, Penny, US, no Cadira, or Guche Jana Cat, Singamalongo Sana Bende, Omini, Edi, Festa, Gitambo Bende, Tom Juma. Magusi Musa Madongo magemani okele US Onagi TV egiwa masani mwadu wa promote kojo tulwa te donjuru we Onagi TV ubo winjo ngolo magyowa mag Musa Juma mag everybody ma play wa Eilulan dunyo Onagi TV adundo jaluo sani koro adundo wakae ndiye mamondo wa ritre Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Welcome to the Bowls Resort Kisumu. We offer accommodations, restaurant and bar services, African dishes with other cuisine, conference halls, lounge, children's playground, ample parking area. Come and have a taste of our delightful garden with a serene environment and a spectacular view of Lake Victoria and its shores. We are located along Abuson Road, Riyadh, SOS Village Road, off Kisumu Busia Road, opposite Kisumu International Airport, Kisumu, Kenya. You can find us on Facebook at the Bowls Plus Resort. Email us at reservation@thebowlsplusresort.com. Contact us on 0724-835912 or visit our website at www.thebowlsplusresort.com. The Bowls Plus Resort, serenity and bliss. Siri Magdak kod Steve James Nyakwar Nyarunyi Wan. Mana kamano Nyakwar Mgajuwango kautul makende maurua kie Siri no Magdak kata mana uweche makenyi mwakile nekacha Sabato ka Sabato. Jwadonu wachuni happy Sabbath, happy day bang Sabato kuru wachamu chiemoni. Maber. Yani gima beri kabisa nikeche bende ruth wacho ka gima bende jadonu wachuni Kenya is the core of centerpiece. God's happiness. God's happiness. And the plan of salvation. And plan of salvation. Tieneno ambe yimwate mone karawa chig ni ginya sa. What malicha. Guru wuothi dodo da kende. Kendo me dundo eduje ruo. Makure dundo nyasaye. Ekenka. Me dundo nyasaye. Tudonge ino kuchwe Adam to wati ni okber kadhana nike. Okber kadhana nike. Omiyo Adam onindo to chwe Adam kuchwe ne Adam hawa to nyise ne koro. Pomolo piny. Chakro kare prare angwen prare bit prare auchia. Jadolo manyiso ni puonj moko mabende donjo sane ni onego bed ni ng'ato nyalo bedo kende gi oken gimo maber. Kech Nyasaye tok dwa mondo ng'ato bed kende. Mano sa jataro mar chik. Sa jataro mar chik. Pole mowacho ni do hero mondo ng'ato bed ang'oa kende. To nikech nyao mar ringruok ma jara ting jara sungu ka en ka in nyao no wanogo. Bedo kende nyalo bedo mang'oa. Matek dhi miwa donje weche moko moko winjore. Okoro tinde nyidende moko wacho ni ano kadwa chuo. Okoro chuo. Ada kenda. Edo da kende no neno da kende nako. Ingeni da kende nyalore. To sama ji onge kodi ka mida kende no. Gik mitimo polo to neno. Polo to neno gik mitimo go. Gik mitimo rige odi kanyo ma ine kendi no. Moki dwa chuo. Moki dwa chuo. Polo neno. To kata chuo mabiro sie moko wanego. Polo timo nade? Neno. To kata kok gibi kanyo. Kumidhi ye miro me kodgi. Polo timre nade? Polo neno. Koro da kende nade? Ni anari da nyithinda. Akuna. Jadolo tamuri man. Mume mowacho. Polo wacho de ber da gom. Ni ubed kaka an. Gech polo ngeno thoko misumba. Polo no thom sumba. Thom misumba. No kendo to we. Polo kokendo. Polo kokendo. To wacho mani nikech nyao mar ringruok dhi kelo gombo. Tok gombo ng'ato nowacho ni tangane nokelo miya. Ni matango tanganego kare miya.
Mane gombo. Tangane nokelo gombo. Tangane nokelo miya. Tangane nokelo miya. Gino mano wadhi chako nying program moro. Tangane nokelo miya. Ni tangana mona timano. Tangana mona ne. To kosa tangni to ni to chal nade miya. Bas. Mane polo wa to nikech koro mano. Koro dhi utimo nade? Dhi ukendo. Omiyo ng'ama yuda kende. Penje to kok pok ochopo higni moko ma ng'ato onge weche machal kod magi. Ng'ama miyo kosechopo 70 gini kucha to koro onyalo wacho odak kende. Manyiso ni nyiri ma bende wacho ma gin 25 30 ma wacho ni ginyalo dak kata higni 2 ka onge dichuo mano riambo. Ler ni maler e tok tent ka be odak kende. Obeda bende jadieri. Bende jadieri. Tiago tuere. Tiago tuere tiago kajere oko marwangi. Mana kamano nyakwara mgajwang' wakao thul makende marwaki kendo bang'e thul mabende wakao kacha mar yu matin. Gino bende wago mbaka yani to marriage and relatives kata mana keny kod wede chalo nade. Kane pok wadhi e break nado nitiere wede moko maricho. Sum. Wacho ni oyieyo kai to kudhi. Mato kata kudhi okudhi. Makai machwe. Kai monyanyi. Kai migori piny. Sum. Kapok awacho mana matin to nitie wede mabeyo. Nitie wede mabeyo. Wiwa kik wil moko apgone gero kamano. Nitie wede mabeyo. Awacho mbele kuja to koro ber ka wamiyo thuolo matin to mondo nitie wede mang'o mabeyo. Kaka ma awacho ni cha jonyuolu notho te kutindo. Owadi wuonu moro kawo nyithindo wadgi odago modongo mopidho kendo kamage nitie kata ka odionge wadgi wuonu oko kawo to iyudo ka nyimine minegi dochako nyithindo ndalo mana nyisi cha nyithindo ni hono ka sambusa onyango ini dako yugis otieno ini teri bono kuonde ma wede wuoti mana nitiere nikech mondo ng'ato ka nyithindo kata mana ng'wendi chene pek koro ng'ani ni daku koro udongo gi kido mopogore nikech kony omiyo wede mabeyo ang'o nitie ma wat nyalo kawi madak kodi malosi ka nyathini iwuon tema pod jok moko dhi to ketho. Nitie wede mabeyo kik wiwa wil nitie wede mang'o mabeyo kendo dhi midongri mibed ng'ato manigi nengo. To kiseyudo kony machal kamano kik wi wil gi kami ang'o kamiaye. Kik wil kamiaye. Wede mabeyo nitie. Ok anya mana kwano gik ma to wede mabeyo to nitie. Wede mabeyo nitie. Onya kana nindo keto kama kana nyithindo omen mare kitimane sandre. Ai jadolo imiya paro gimoro kama bende wago mbaka. Ido ka koro wede mabeyo gi nitiere. Ndio. Wat mabeyo ni en sama neno godo no kunyi maber kabisa mopuonjo nyaka ka wuonu ne ok nyal gimoro mopuonjo maber kabisa. Koro dhi ai jana maber koro ne konyo wede gigi. Koro wuonu bende koro Nyasaye ka wachen magoro lal godo. Koro sama koro dhi ka tido ka koro ngima koro chako bedo matek. To jok mane konyo gi koro Nyasaye to mara oting'o malo. Koro mondo miyo gikonyu kendo koro gilokore gi piem kodu. Kendo mano gweth mane Nyasaye keto kuomgi, kawo kuomgi, tero kocha. Maybe ok ngimagi to kokalo kuom nyithindgi. Nyasaye mano wasomo. Nyasaye chiwo covenant generation somane na Zaburi. Zaburi 100. Zaburi 100. 100 kapaga bila paka bor. Kitimo marach. Ng'ato konyi gi chuny maler. Iwinje? Okonyi gi chuny maler mokonyore 317 Owacho niya, to hera mar Ruoth Nyasaye ohero go joma oluore osiko nyaka chieng'. Bende ng'wono ne ochwere kuom tienge duto. Morito singruokne kendo omako chikene gi adiera. Tienge generation. Koro dhi kawo gweth madong' miyi gi anyuolani gi gundi obaro. Tero kocha. Ema asewacho ni kamponi kendo timre ka owadu kada wuonu notho to wadi wuonu ka nyithindo mopidho nyithindo wadi modongo mobedo koro ing'eni inyedo ka owadu mane duo to wadu matin ne pok obedo gi gimoro e lwete koro nyithinde koro ka biro to teko ne gi pesa ne tete odhi nyithindo wadgi do winjo koro ing'eni mek inyalo rumo to nyithi wadi koro jomadongo
ka hera ma Nyasaye to nego be nyithindo mopuonjogi okawo nyithindo to nade puonji nikech pesa madong kana ne nyithindegi otiyo go kuom mondo mi udongru ubed ji to kaponi koro chopo ni kono okony to mago kata okir kata rembo gidi rembu number 1 number 2 Nyasaye neno nikech jaduong' nokawo loche moketo kuomu mama ni nokawo loche moketo kuomu makoro kata ka meke biro to meke ok yudi nikech teko tetete nosadhi ang'o kuomu kichuko kutimo mano polo ema ni kodu kendo uyalo mana gi polo direct the same case ka meku nitie to gin bese gi meku wadu iwinjo to meki mimiyo priority to nyalo nitie mar konyo meku wadu to kikony Nyasaye kwano Nyasaye kendo meki mikonyogi ok dhi timo maber to meku wadu gi dhi timo maber to dhi chopo kama koro meku wadu manok idwa konyogi Nyasaye omiyo keregi koro meki gi nyaka koro kwach ka seche moko kineno gi wang'i seche moko kionge koro gidong' ni bando madong kod ot to inyalo bando dong kono chamo mkate mowil wan iketo gi kuon monindo gi strungi sama unitiyo gi mtoka e skul ma jal ma matoka widho wan ok wadhi skul to kapo ni wadhi to gitiendwa to uneno magi muneno sama ji somo tamo udhi nindo wan waluoko sende nyaka opiny imre waluoko sende nyaka saa 6 eka koro wayudo thuolo mondo watim ang'o wasom undo sitego sa umu gi blanket madongo timore ute mwadake mago wede nyathi marom gi bese nyithindi koro oloko jotich e odi ka iwinjo timore iyudo ka nyithindo moko nego be ni yudo sand ma iketo gieno iyudo sand miketo gie to meki to bed to gin bese seche moko meki dongo molo magi monego be ni meki ema timo mondo magi one ranyisi to magi ema sando to maka yweyo koro maka be dongo kong'e ni magi to kidhano iwinjo ka magi no bedo matek meki dongo kong'e ni magi ok ang'o ok in ji Nyasaye loko kendo saloko malich ahinya loko wede koro wede mabeyo nitie to wede maricho to ng'eny kaka mana sikwana kono maricho ere kaka wadhi ng'eyo ni wach rach donge number 1 ranyisi mokwongo mondo ing'e ni wach rach mondo ing'e go wach marach en ka nitie abuse physical emotional or mental abuse mano wach marach abuse en ayany kata sand kidwa ng'e mayo ng'ato ratich and ma timore utewa ne jok man gi wede moda gi wede iyudo ka for example miyo okelo nyiminege gi wedege odak e ot ka dichuo be okelo wedege gi nyiminege odak ka jogi okelo to jogo timore nade tibo yudo ki biro ot ka to jokorgi dichuo eme tiyo tije ot te to nyiri kata wuoyi mokoro korgi nyako to ok timano ok ti mano kanyo nitie toxic kipenji en gimi nena mano kipenji mano toxic to kapo ni nyithindo gintie ka to ineno ka wat dhako luoko sende wat dichuo kapo ni nyiri luoko lewni kinyo wil rotation no iwinjo kawuono ng'ane mamoko jiko king'an to kapo ni ochomo nyakonchiel tije tete dhi konchiel kanyo nitie toxic otimore mang'eny osatimore kendo ketho keny mang'eny ng'ama miyo kidwa ng'e ni toxic relative nitie ng'ama king'e ni ukendoru Steve ikendori gi jaodi to in nyathi kich iwinja in nyathi kich to jaodi min gi wuon gi pod ngima to kawo nyithindgi to biro dak kodi tibedo wete gi nyimine gi bende tibo dak kodu mano toxic onego ibed ng'ama tiyo gi wiye ni jawada makendo ni kata matedo ne ni en wuon nyithindogi omiyo osigo moro amora monego amede kik amede ot ka kata kodwa konyo chulo fee to konyo chulo fee ka nyithindo ne ir minwa gi wuonwa iwinjo gani jadolo mano donjo iwinjo gani mano ng'ama riek to ng'ama ofu ma toxic to dhi kelo meke be nikech ikelo koro okelo piem ng'eny ofil ni pesa no okitinego maber mano wat ma toxic ok ma koro wete koro jago wacho ni dhako lo wadwa onge kuma dhako loyo
ma en ng'ato achaka nuoni in nyathi kich wuonu gi minu onge to jaodi min gi wuon gi nitie kendo samoro tiyo ere kaka idhi omo nyithindu biro dak e oduka to nyithindu in ng'ama dichuo to kama gidhi dak e tijini onge odi ma nyaka gitim ang'o gidage mama machal nade kata dichuo machal nade the same case loke kama dichuo min gi wuon gi nitie ibinja to nyako mikeno tene first born to en nyathi ang'o kich ma maybe osomo through community mopuonj mobedo gima en kokelo nyamin gi wadi mondo dak ka ere rachne nikech kama idhi dak ang'o onge okonego beni koro piem donje ni bwana nikech ikelo nyithindu abe koro atimo ang'o akelo miko ok ing'eyo jadolo koro kitimo kama koro kopo ni jonyuol ne nitiere iwinjo mana ka gichako ni koro in wapuonji to koro in ka chiegi ma koro neno nikech ang'o kaponi ok ichoro lweti dalau tiende ni kaponi idwa tero nyithindu e skul tiwacho ni fee taoro fee tadhi timo ang'o adhi oro gimoro mar skul tadhi timo mondo ikonygi at least mondo freedom obed kaponi bedo gi odi kadhi bedo ni garama to kaponi Nyasaye omiyi teko ma gitegi nyabedo to gibed to bet ka gisebedo ka treat them equally treat them ang'o equally semo kinyalo ni jonyuol odak dala kata gintie ndiye to gidak to level ma somo dala gi matalo to rach opogore bla bla onge rach kaponi gibiro kama idake to treatment nyaka bed mang'o mano toxic abuse ilo ni sand nyithi nyawadu ema tiyo to imeku nindo nyithi nyawadu ema nyithindi ok chiem to meku to chiemo magi special correct mar adek en sign mondo ing'e ni ng'ane en toxic en ng'ama ka in bute to dhoge osamire oseyware oywa dhoge fut 100 kata pok wuoyo okun nen mosaneni ni chopo to kata ka nonyiero gi jok moko suro lo jadolo koro loko mood mano toxic mano wat marach koro kata kodwa chuno nyiero to iseneno ng'ama chuno nyiero osmile to kuogi face na mado banjire mano ng'eni mano wat mang'o marach wat mok nyiero to wat yani wat koni ni to kuna to in mogun kodi ni to in mopodi kelo ni chiemo modhi chamo ka mano omera en wat matek ahinya kata kok ikel chiemo ok in ma watni aso in wat riwore kend keny to gi remo koro en wat ni mobiro nikech keny yin ko en wat mobiro nikech keny nyabedo chiwadu onyabedo chuo nyaminu gik ma kamago wede neru kwaru gik ma kamago wat ni moro amora ma kaponi chopo bute to sucha lokre banjre kiwacho ta kanyo kanyo nyiso na ng'owa nitie toxic oyini go leot ang'o bi wabire machielo wat marach marach en wat ma manipulative en wat ma dwaro nyakonchiel odwaro mana makonyi kore owuon kaponi konyi to onge iwinjo makonyi tino koketore gi chien to kaponi en modwaro kony to ber kendo en buti kendo bere mawaidha maber onyalo oro ni SMS kata 20 watim nang'o get kony dhi kore mano wat mang'o marach to otherwise ka kony ok dhi kore kata simbi ema kendo sime pok ni nene sime kiwinjo kata SMS pok nooro ni kata mana mondo penji to idhi nade nyathiwa kata nyathi ng'aka onge to chiemo en gi chandruok an gi ne Taso wacho ng'ato kamoro chiemo no wuoyo ni kidwa ng'eyo apa no wacho ka ni kidwa ng'eyo ng'ama en osiepni to ng'ie look back 3 months ago ka be ng'ato ano sawuoyo kodi simu SMS WhatsApp or call ka ng'ato pok ogocho ni to gol namba ne simu 3 months mano ng'ama to danga biro sibina de steve to dweche de pok umosi kata ilinga wat ni tingino ok digol simbe nikech ma to wat to kuri ng'e kami machielo en ng'ama
kidang'e ni wat ni en wat marach to punish kumo mi en kumo mi mokowinjore. Ng'ato nyalo dwaro mi kum to nitie kuma ni kiwango, kuma ni tiende, kuma kata in wuon wanyo oyo kata owinjorego. To kaponi kumi mi nyathi to en watni to in maka kumi mi penjori yaw nego Yesu kusena dwa ya pana. Machielo en ng'ama pachi no wita doko chune. Kichako ni kipenjo gimo to in kidawuoyo ni ang'ane wasetieko wachno. All this mess mano ng'ama very pachi wigi. And then makoro gike marachi no wede en piem. Jomoko wacho ni piem kelo dongruok. Ka en piem maber. Nitie positive competition positive. I don't know how it is, but nitie moro maber magero mamiyo ji gerore. To nitie moko ma wacho ni aloe. Yani piem kodi kata yani kata ko tipi moro ma kata ka mondo kata kanyalo inye koro ka yombi ta ini mano kata ka negi ma mondo ginene ta negi chandruok ni morna bas winjo chandruok ni morna mano wat mango ma toxic to gima moko moka kwan koro penjo en ya ere kaka wanyalo geng'ore gi jok mawede ma toxic asisi ni wat oriwre nikech remo gi keny. To kaen remo tang' ni wena ng'o nyaka ng'ung'ie umany manyo yo mudakgo makata kubiro kod ibaro kod mondo ibed gi kwe. To kaen keny bete nikech kaponi ni keny tang' ni wena ng'o nikech Nyasaye to wacho ni divorce ok otimore nade. Wacho sabato mokalo ni divorce ok odwa. Number 1, kisang'e ni wati mang'ane en chandruok iwinjo koro los gimiluongo ni boundary. Kiewo mar kamirome gik muromo kuwacho gik muwacho kuromo winjo mondo koro kina koro dhi beyond kamikete kiepicha iwalori mos ok ibed ka set your boundaries. It's very important. Kuom wede ka very important. Ka wuoyo mang'eny ma nyalo miyo kel chandruok chak miyo dhogi matende kaponi de ode pile cha ma koro chai go ni ng'ano biro kama na to biro kama saa sapa koro se moko nyalo kata go mbaka gi jaode nyithinde winjo koro nyithindo kwacho ni leo ako aja kuja leo tuko na bahati machimo nyathine book nyisi kata ko romo gi jonyuole ko ni ango siku mbili sasa ujakuja sapa nikech usadhi ugomba kama richo nyim nyithindo. Anakan ka gilongo ni Priska Mwapo wacho ni set boundary. Nyaki bed gi boundary. Oyo jo maler set boundary nyaki bed gi boundary. Priska ero kama. Priska. Priska. Nyaki ng'e ni to ng'ani en toxic, ng'ani en ng'ama rach. En wat na ndiyo kendo ok datamra. Ok onge gima daloki. Koro ero dak osaketo together kaka wat. Koro ng'e mana kama ichope. Kode kiki bia wat wat ok bia ber ogima ber bas Number 2, kizungu wacho ni practice detachment. Tiende ni puonjri weyo bedo machiegni kode. Seche kato yani ubedo together onge kama idhiye to ing'e kiewo mich mokikalo. Iwinjo. Mato koro ipuonjri weyo rom ketori thuolo. Bas. Mondo kaponi sakasanya kuro nitie moko diwe dhiye maganyuola. To sasa sama uno buche maganyuola to intie boundary ni ming'eyo. Iwinjo. To kaponi thuolo nitie minyalo set ka practice detachment. To koro gik mane miuro omo mang'eny moko magalagalaga. Koro inoke. Itime. Machielo ng'e ibe puonj dhogi mondo ing'e ang'o midhi nyawacho to ang'o moko ne giwachi. Kitho wuoyo. Ang'o mone giwachi, samo ne giwache, kamo ne giwache, ne jomo ne giwachne. Banga Priska wacho ni setting the boundaries mano adier. To wacho ni detachment very powerful. Detach. Where you go? Ng'eng'e ni dhina ka ng'ane cha ema miyo yanya ikudo wiye itimo na kama inja awe. Na dhi mana kochuna.
to samisa dhi kochuno cha to koro ing'e gima wuok e dhogi. Kech iseng'e gima ng'ani en. Correct. Gima wuok e dhogi, samiwache, kamiwache, ng'amiwache gi gimomiwache. Mago te bedo machielo. Puonjri gi toxic relative cha. Puonjri wacho ni no. No ni tamoga jomoko wacho ni wacho ni no ni ka wacho to idhi nena nade. Ng'eni gima bende chando jomoko idhi nena nade. Correct. Ing'e ni sana sana no nyalo tami wacho kini muso lwete. Mane ga iwacho go. To no to nego wache gi ng'ata kod in muso lwete kata kin musa go. Lwete. Correct. Steve, kaponi gimoro ok ber kaka ok idware. To in gi reasons momiyo gino ok ber, waten wuod min erokamano, lakini mano wewe. No. Speak when necessary. Okilosa ma okonego ilosi. Dipo kiwacho makwero. Correct. Makiela chaya maporo mape. Priska nene osekale matin. Chenro mamore. Ni nyaki wach no. Waje ni bro kanyo tidhi marach. Kanyo tapana, kanyo to wadagi. Iwinjo. Mani iso watni. Or nyaminu sister kanyo tikalo to. Kanyo no kanyo apana okwa bi yieni iwinjo or semeji kanyo to ng'eni ok donji kanyo to nadi ok ber wato machielo jok mawani ni ani obolokore wamiye thuolo omera kiki tem ni lokori ni loko ng'ato Yesu gi wuo mare mawene tij mar loko ng'ato. Okay, loko ng'ato ni sana biro ga ka nyiri mikendo gi. Iwacho ne tema odhi lokore mbele kacha. To onyalo lokore mubed marach. Kikipano odhi lokore in the positive way. Correct. Mano benya kich onyalo lokore mubed marach makabisa. Kaka nobiro. Omiyo kikitem ni twa loko ng'ato ni kite ni yudhruok moyudhore ni obo mana dok chiri. Kari kere ka higni medo to medo gurore koro ka miyo wiye medo biro mawach. Ngoje ni ng'ani nobiro ka mama nobiro ka muol to sani koro tiyo rach. En weche matek. Machielo mondo kiseng'e ni in gi wede magalagala los chenro buche moko mida los moloso kanyuola los buche moko madhi konyi ok makonya makonyi an kiso buche makonyi kata dhie buche ma idhi yude konyruok kik dhie bura moro moluonge waromo biro kia ka dhia ka iyowa wan buro kibiro to kiwuok to bura maonge agenda kata nigi agenda to ichwang tija moko madhi miyi wang kuche koro yier bura makidhi tiwuok e mor koro kithor dhi adhiya kamoro mano wuo gi wede bucha nyuola kendo kiseng'e ni ti toxic relative moro be machandi ka tiwacho ni nona ne anyuola uni ng'iye ng'ama duong' kata ng'ama chielo ma inyalo wuoyogo tinyise ni anto nyagine nyagine chano no ka wachakore moto wadhi makore ng'ut wuogi ng'ato mondo ne yo midhi time nade idhi wuo kode kasi inyalo keto kamoro achiel to moko be tek inyalo omni kendo kata kore ka en e wi tado tindo pod in pok idho kata en osechopo kanyo osechopo malo koro iweyo katek tiwacho ni cut off ties. Nancy Saida BS ya Central Elder ya waipuojwa Nancy erokamano wewe gijo kanisa kosena no Nancy seuro kwa ka to wewe gijo kanisa mari ya Nancy Saida BS ya Central Elder ya ipuojwa do masena ye thuolo nitie to kini adwene gi chenro okidhi adhi kanisa ndik barua Obi to wewe yo elders to kiango to ni bwana kele uru family life ndiye ng'ato mawuoyo TV ma to be wabiro wabiro giketo kamera kuno to wanena penjo erokamano Nancy wabo biro ka chenro makalo timore elder wacho kaka en ingeni wacho mokipande tena wengegi Kaito ajaga soma Priska kapo gidi Priska mwapo wacho ni learn to say no unless in muso lwete
Be independent to be confident. Mano kendo pek mana Be independent to be confident. Correct. Mondo wajno oyo ok timre. Nikech mae kaka nene to kaponi kama ne odwaro un kendo. Be kanyuola be luori. Kikeni ng'ama nade? Bedo ng'ama nigi stand. Kamano. Owacho niya, moko donjo e keny ka muol. Wanda ni muol kosesoyo wiye. Momako omohandsa omohusband to golo koke yani kite teni ka Nyasaye konye gi nyathi achiel mar adek kik bere ni nyuolo yawuoyi adek ko nyuolo adek kech na bar bas mar mama moro no giket ni kopo ni dhako donjo molo ko kite to inyalo tudhe mano onge inyalo gole machielo wacho ni cut off ka koro yore moko mar kelo kwe isekelo to ok dim ne watni maja miganga cha to cut off weri kode mondo koro ibed ni ng'ane gi ng'ane to ok bed kamoro achiel kate to many kod wacho ni seek help kamano. Machielo iwacho ni koro ere kaka mi penjo zidi kata ere kaka koro wanyalo miyo nyithindwa ong'e wedegi. Yes, very very important nikech nitie bende luoro kanyo. Iro ka nyathi odhi dala to kwargi odhi oting'e to ogo nduru ma oen ni amang'o moting'e oneno ka kwargi ni yie ywak marach pok oneno dayo moti pok noneno mo wuondo magi ang'o dayo bende koro ing'eni kapo ni nyathi dhi ting'o nyathi to ywak ni malet kamano iduogi reflect wacho ni to kara chal nade omera ywak malach gima mato nyakwari omera en gima lit sana. Number 1 bed gi wuoyo ma pile gi jonyuolni gi jodalago pile ok ni kawuono ki iwuoyo kod at least bedo consistent ka in ng'ama Nyasaye okonyo pod kwargi dagi ngima wuo kodgi ka in baba minu kiango ni pod ngima ter nyithindo ne jogo kata ka kitero gi to ketgi giwuoyo ang'o isimi seche ma oketuru cha tinde teknoloji biro ma ginyaneno kata ka pok gidhi mondo kik gibuogi chieng' ma gidhi to gineno ni mae ng'ama wasebedo kwatimo ang'o wuoyo gocha wuoyo very important. Mar ariyo to en limbe Steve. Make sure ni nyithindi nikwayi gik ma kama biro dala Steve anyisi ma ok apandi ka oking'iyo tero nyithindi dala iwinjo to idhe nyaka ibire taya to kisa retire to nyaka ibire dala ng'o dala nyithindi ok bi kelo nyithindgi mondo ne ok bi timo gije ma gibiro timo. Correct. Nikech nok ging'iyo dhi dala. So why is it important for their kids to neno ng'ama ne ok gideno? Tere nyithindo dala. Limbe. Mondo nyithindo ng'e ni kwarwa chal kama an nyithinda kane kwargi ma jaduong' na ngima. Naterogi almost every 2 weeks. Maka gisechopo dala to ni babu to gisakawo kwargi gidhigo idhi e puodho idhi ka dhok mondo ging'e gigi. At least gidongo with that memory. Correct. Nikech an adongo an awuon minwa otho ka ja form 1 kapod atin iwinjo wuonwa be ochako tho ka kore ka atieko college achako tich higni moko ariyo bang' katieko college iwinjo koro miyo wuonwa gi minwa otho kapok akendo obiyo ne onge nyikwagi madatim mondo gine to nyithindigi bende onego ng'e ng'ato ne kware gidagi koro ne ging'e mana nyako achiel to ber mondo gidhi kama ging'e ni ma dhiang' ma rombo ma diel ma bando ikete lo oti kigole tirege tichame kuon e ot iwinjo ok ni ging'e marufuku nyithindo limde koro ing'e ni nyithindo dongo ng'e ni koro ging'e ni kwaro en ng'ama duong' en ng'ama kia Kiswahili maber en ng'ama ong'e Kiswahili maber en ng'ama wacho Kisungu gidongo ka ging'e mago makata koro kata kitero gi dala ni gidagi kware kata gidagi kuno to kibajo goyi to nyithindi pok nodhi dala ma ikia ni gidhi modho pi machal nade mage machando chuny nyithindi dhi dieo dala to ji to dak dala ko en wach marach ma ido ka minu otho kuonu otho iwinjo Steve to nyithindi ok bi e liel ni dala rach nyithindi ok bi e liel tibiro iko minu monyuoli iwinjo ni
Nyithindi tiweyo kapango. Dala onge ot, kia dala onge pi onge, kia ngo. They don't experience, or experience ngima mar en wach matek ahinya. They must experience this. Yes. Kora ni give it again. Moro bende nitiere kandi kelo gini mabende ng'ato ne odak e town sose gwedhe maber kabisa to yudo mana ka koro limbe mana kanya konchiel ok odwa mondo nyithinde gidhi lim kane kocha odwa mana mondo nyithinde obi dala lure kaka ji wuoyo ka ing'eni chieng' mane wachako program nowacho ni dichuo gi ng'ama miyo ka gisebedo e kech nyaka gibed osiepe iwinjo nyaka gibed osiepe ihero koni ihero koni kama tabu machal kaka miwacho no chako bedo en ka koro hera dhi nyakomo nyakonchiel mano ema kelo chandruok mano ema kelo to ka gihero both be ok gibilar ni dhi kanyo to dhi kanyo nitie chuo mang'eyo mag Christmas kata December idhi lim korgi dhako Emijame Christmas correct nyaka New Year to nitie jokoko mang'eyo ni December ka December to gidhi thurgi kuma wuon gi oaye en kaka ji winjore inyalo jok moko jogi value Christmas to kaka ulemo ok value Christmas to value higa manyien koro nyalo pogo ni Christmas to wadhi adhiya koni nikech joka bedhi nono nyikwagi to higa manyien to wadhi dalawa nikech mane monova koro ng'eno share both to nitie moko ma gin nyakonchiel bedo ka onge hera mar winjruok to leknaga kabisa kineno ka ng'ato dhi dala to we nyithindo kendo dhi dala e mini gi wuon gi odhi dala kata jumbe adi to nyithindo we no gima lit moloyo to ni liel ma nyithindo nego experience kaka joluo kobedo bereaved timore mondo gidonga wacho ni anyuola miyo nyithindo build culture and traditional awa wache ka koro gisewuok kato onge gima gila koro Bruce Mackenzie, wacho ni keep up the good work. Yange Bruce, era kamano wimdo. Aya Priska Mwapo wacho ni very true. Very very true. Aha. Mane kaka inyalo keep in touch gi anyuondi. Manyithindo ng'eyo ni ma owadi babu, koro mago babu mkubwa. Koro kata gikia pogo. Tia ni babu mkubwa, babu mdogo, babu namba 2. Donyo ne gie pachgi. Giwacho ni wuonwa kuno pone yien wuonwa nitie kamo ae minwa kuno pone yien minwa nong'e kamo ae naneno news moro no dhi kacha 2 months back kane nitie nyako moro mano dhi tiyo Saudi Arabia koro kano dhi tiyo Saudi Arabia to tich no dhi kocha mowuok koro kalo kaka ne sande koduogo Mombasa kama ne ntiere odhi oyudo kama ne min gi ne odak e chalo ka min gi be nosetho wedege bende koro ng'ani kama odhi bende koro chako trace anyuonde koro ne ko kia ochako thembo ka be mane kanodo ni kara anyuola ber kibedo ke jido ka ntiere bende keny moko maido ka okochne nyako no jomul ge nosetho mo struggle ber kabisa ya dala koro kose ya dala to koro dhi town ma good luck kata pe obedo maber odo wuodwe gi moro kende koro ka wuodwe gi no se kende ng'eni koro ng'e mana konchiel koma wuoino ae dala gi no wacho ni en pokodwa mano wach ma emo miasa seche moko adwa keto blame ne jonyuol modhi nuwanwa anadongo Nairobi iwinjo adongo Nairobi asomo Nairobi koro adak Nairobi koro nyithindo ok dhi ka luo nyithindo chwe madongo ema kirita dholuo iwinjo mabejo madongo gikiani giwinjo mani awinjo ni wa Kano wana jakano kata jakano boko mimi natoka Kano mimi natoka Kano okia kata Kano no pok no nyono kata gitie owinjo enye lumo dongo Nairobi onyuol Nairobi odongo Nairobi oti Nairobi to pok nokalo Nakuru kobiro kwa maja lumo la koro giwinjo wachno koro en wach mani ni ka koro nyalo bedo ni isebedo ng'ama duong' kamano pok ikaw patik mar dhi ng'e dalau kumiaye jadolo kapok otiko anyalo maybe moko nyalo wache ndalo mabiro go nitiere jogo bende koro odak ng'ani no ya dala wakia gima nogole pach kose dhi to dhi odak town kose dak town kacha to nyasa ogwedhe gi pesa ne moto dhi nyiewo lowo kamoro moko ja Siaya odhi nyiewo lowo Migori kata Migori koro odak Migori kon Migori kocha ng'ena nana kaka jadak kocha koro keya kocha
to dhi dala ne Migori. To koyudo thuolo mondo mi okaw nyithindegi mondo mi odhi otang' ne owetege kata mana nyiminege ni bana mae dalau. Akeni bende mano owada gigo ng'eny. Nitie jok ma awache kata janyakat kan. To iyudo ka wuonegi notho, jonyuolne notho. To anyuola nolaro kodgi lo. Molaro. Ma nyithindo ma Kenya sa konyo moyudo karwa. To wanyiewo nwadak. Modhi onyiewo lo modar go wetege pep. Nitie. Okata nitie. Gima wacho en ni kata idhi midar. Iwinjo? Midhi Migori. To nyaka inyis nyithindi gundu. Iwinjo? Nyaka inyis nyithindi gundu. Ibiro tiwacho ni iwinjo joka baba idhuru gari. Mae eliendu kwaru. Iwinjo? Ma elienda ng'o? Kwaru ma en baba na. Ma eliendu dau ma en mama na. Ma e dalawa. To dadi mbona siku hizi tuisha emimbo nyise ni kodok dala ta will explain. Nyithindo dong koti brother kung'eyo. Mani loso. To dong ng'eyo. Koro ging'enge ni wanto wadak Migori ndiyo lakini thuolo to kanye. Nyaka. Take them. Nyaka. Nikech anyuola richo. Anyuola riembo nyaka chiliel. Iwinja? Anyuola riembo chiliel ma e gimoro amora ata anyuola di ma mon lite di mosariembe ute. Wuoge odo ma odo wadwa ina gima dibiro go kaw. Onge. Ine minego wadwa. Wuogi. Ne pani dhi chamo mwandugi. Emomiyo ka chiegi kethiga anyuola to bed motang' nikech bochopo kama kionge chiegi olewo. Nyisi gino. Ka chiegi kethiga anyuola bed motang'. Kochopo sami yonge to chiegi olewo. Olewo mabor. Olewo. Onge yuore man machiegni. Onge. Okay, ma nyisi ni social capital charach. Dongo wana wasomo. Ni osiepe ni to berde. Tanyuola biro konye ng'o? Sa chandro. Correct. Ka chiegi opogi ma opogi go weteni, opogi gi ka yuochi, opogi idong gi jiegi kedi. Wuoge sini ne. Adiri mato bende wacho in okrore makata onge ka yuochi moro ma bende diwach ne wawe ne ng'ane. Gitegi umore kumino irach. Emomiyo chuo nyaka bed motang'. Nyaka ibed motang' to ang'o owetega di malima dala naka. Ere owetega manyalo wuoko ka ng'ato owuoko ka kamotiye gi joge to wanyuma danga dhi limo mera. Ma gibedo okinya ka odhiambo. Ma jigomba kama unyier jaodi gi jaodo dhi otede jikono we ugomba kaka nyithi ng'ato. Penjri ka oklimi kamano. Nitie gimoro. To chieng' mionge sin ni jaodi odo to moro yembe cha. To ng'ami kele chandruok nyithindi. Nyithinde miketa ng'o? Miketa chandruok. Me wede ber. To wede moko be ng'o? Richo. Wat nyalo mai gimoro amora kapo ni jaodi en gi matoka, ot, ang'o yote. Koro ng'amo ma kama moriemb kama kapod nigi pod doka doka nyiso gini kaka mana wuok. Ber. Na so mumoko ni revenge mar ng'an. Manyasai. Idhi adhi wat nitie ji mang'eny mane minegi wuonegi otho to nomagi gimoro amora ne gidong' maonge. To gidonge lwet dhano. Gidonge lwet ji manokawogi mogologi oko ma gibedo dhano. Gidhi ginyiewo lope kuonde ma ginyiewo ma gigedo maber malich. To gidok mana thuchegi to wach na nyithindegi nyikwagi ni ma e dalawa. Osama ji mang'eny ang'eyo nyaka moko personal ma anyuolagi oriembogi. Anyuola ng'ama ber, anyuola ng'ama rach. Ma kata lopi mathisno dhi. Priska wacho ne onyiero kanyo irite kisetho. Kata dala iriembe. Oriembe modhi. Iboyo ni churi mani ng'ango cha koro iri. Dhi chiere. Inyeni dhi chiere liel gaya. Ing'eni kata mon moko bosekelo ne chuoge tho nikech kalore ka dhako ting'ore ating'a dala. Gibioro moko manono koro inegi mondo wach koro wane kama dhiye. Ka ndalo ni pok ochopo.
machielo iwacho ni mondo koro ere kaka wadwa gero koro wagero mondo watieki. How do we build relationships? Wacho ni how do we keep in touch? En wuoyo kod anyuola, oweteni man koni gi kocha, to gi limbe. Gik moko ariyo go very important. Koro sani, ere kaka wabuild, ere kaka wadhi gero relationship marwa e anyuola. Number one, piyo, and create a safe environment. Los alwora mang'owa maber. Alwora maber tiende ni ang'owa, bed ng'ama dhode ni thuolo. Bed ng'ama chunye ni thuolo. Bed ng'ama ohero ji. Bed ng'ama rwako welo. Kiseloso mani luongo ni safe environment, to ibo limi gi wedeni ka, ibo go kodi mbaka, ibiro penji seche, ibiro manyi kendo ibo timi gimoro amora. Chiemo be igolo ka nitie. Koro bedo ng'ama nigi value. Mani value. Ma wacho bana an ka moko piny to yuoro mang'ane matimore nade? Makonya. Kan gitabu to mera mang'ane maka goch dang'e ni aloso akonyora. Be create a safe environment. Mani dhi loso relationship mari e udu ka anyuondi ka bedo mang'o maber. Number 2 en ng'e occasions ma nyalo riwo together mondo losi. Build on occasions ma nyalo kelo together. And samun together no to uparo gik ma kelo mana dongruok, gik ma kelo ber. Ma nyithindo bende nitie, jodala nitie, gik ma chako mano. We celebrate generations. Tene ni ka poni kwaru pod ngima. Ing'eni kwaru in gi nyithindi mago generations adi? Adek. To ka poni Nyasaye okonyo ma moro madu great moro bende koro generation ang'wen. Koro nyikwai nyithindi ng'eyo ni kwaru nitie to kwaru bende gi wuongi. Mago kelo gi together. Losuru occasions or moments that people can usually meet. Number 2, kaka anyuola, losuru goals, mpango, munya timo kaka joka ng'ato. Muwach ni mato timo kaka joka ng'ato. Samutimo mang'ani kelo ma, tutimo gimoro together. Bedo maber malich. Machielo en ni samutimo kamano, to umiyo kila ng'ato responsibility mare. Mondo kik ng'ato be ni ofeel left out. Ni no weya oko. Number chielo, iwacho ni embrace jite nyaka extended. Kan kaochi bende irwako. Maka gimo timre kaochi tidhi. Ka gimo timre kaochi tidhi. Kaochi bende ka gimo timre koru gibegi timano. Nitie moro ma nyako ntiel ma kaochi ku obed liel, obed romo, kotimre tidhi do. To ka timre thuru to kaochi nigi pek mar biro. Ka jaduoni gi Mario ko biro to jok ma ka ochio onge. Iwinjo mano ketho wat. Ema wat bodo kwatin hapana. Ang'o migine nang'o en nyakonchiel. Ne machielo en ni loss structure kaka uromo. Tiende getu mpango or mpangilio maka uromo to ang'o gini monego utim. Mondo kika bebere romo moro majiro mar kendo mar wat kendo and set individual times of happiness. Koti ni ya kao nyithindi yo titero ne wuono dumino kaponi gingi to kaponi wadi gi wuone weti to luong ni baba yangu to nosadhi lakini magi wete kaponi gintie mondo nyithindo bed gi bond ngini nokiwuok e wiye nokoponi ntie gundu mitimnade miai kao kamano wat en ng'ama long'o kendo long'o chutho. Wat en ng'ama long'o kendo long'o chutho. Anoko wan ka gilongo ni Sala Sawori wacho ni amen doka. Priska Mwapo wacho ni involve each and everyone so that nobody feels left out. Create family bonds. Ero kamano dunga ahinya jogo mbende kono kete emana chenro mar siri mar dak. Kawuono watwak no lead to lead. Mulo facts. Wat ng'ama peka ini. Adik make wacho tingeni ka seche moko ka ng'ato winjo te mako ng'ane. Koka mai krom gajwang ka mara mitaka udhul makende magonero komana maduonga yana ka bende sakoro mawa wang wakandie osekalo kacha daka paka dek bangsa reyo bende waka udhul makende magonero komana maduonga inya ka mara mentire kawan medenyisi ni ngeso ka ngeso chakresa pagari wakolo ne kacha chenro mar dak makar kata masiri mar dak. Ka bende podwa medoga wacho ni koponi nitiere jalo ma bende koro de gomb
mondo embo yude puonj machalo koda kamandi to ibeda beda thuolo tiwacha wacha ni to ambe ni dagombo yudo thuolo machalo koda kamandi bende koro da miyo thuolo mondo miyo koro elda ko wach ni mogik ka to chako chiw namba ne ka ng'ama dwaro yude to kaka Nancy owacho cha to wacha chana maber to ji bet piny na mbak jo ere kamano ifa ka koso wacho ni sia kacha to bende ko pange maber kabisa wadhi adhi sia kacha nikech wan mobile koro walando koro wamaka gini to wadhi adhi live wanyalo ng'iyo kanisa moro to gi kata mana hall to jok madwa winjo chenro donge wale lembe basu ndik barua basu ndik barua ka wane kanisa to kapo ni na hall to koro watiyo gi serikal kamano wach mogi kowuok e Petro ma Petro mokwongo adwa na som ne jowinjo Petro mokwongo 1:22 en wach malit ahinya wacho niya koro kaka osepuodho chunyu kuom winjo wach mar adiera mwawacho ni kaka osepuodho chunyu kuom winjo wach mar adiera kendo uheru maonge miganga iwinjo kendo uheru maonge miganga kaka owete iwinjo omiyo hereuru chuth gi chunyu duto to dhi dak kaka owete makare kuom puonj mowinjo kaka wasewinjo puonj madiera Petro mokwongo 1:22 ni kaka wasewinjo puonjno wabed jok maonge ang'owa miganga iye to wadhi bedo kwaherore kendo wahere to wahere gi chuny ang'owa chutho mar ariyo jo-Efeso mondo atiek negigo jo-Efeso akawo jo-Efeso 4 jo-Efeso 4 asomana wesa ariyo kende ni nikech owuok mwede gi keny wawacho niya pile kik ubed joma sungore iwinjo ni koro iyudo sugri ne wedegi kik ubed joma ng'owa masungore to beduru mamuol kata Nyasaye oting'i malo Steve iwayno bed mamuol nikech ikesa ma gigo gorega sunga gigorega jedi manenigo ng'eny to nyaka matokni mane joringo chon sani lume moti to ute manoger mabeyo to winyo dake mopiel ma winy boringo ute go ute manotheko utieko kowacho niya kendo horeuru mos bende nyisuru hera ma uherorugo kuom weyo ni joweteu kethogi kaka ginyalo yudi 7 nono 7 2 4 9 7 1 8 ang'eni dholuo chando ji mang'eny nyalo no 0722497181 ne chenro ne puonj gimoro amora ma wadwa timo kanyachiel mar gima joot wan gi we matin kama wan tayari itwara choda teke ero kamano kokamano nikech agero kama maduong' ahinya Priska Mwapo asante sana Sala Zawori mabende obedo kodwa chenro kande asante sana Nancy mabende wuok sianeno ka bende Karasia bende ne Sia was represented magi maber kabisa koro wabro biro Siaya to koro njenge sama bende wabiro wabro bedo kodi kaja kon mo jwan ka bende wago mbaka walosoga posters to waketo chon Facebook page mari mabedi kete gachelo ilungo ne ochiengo kumuka michewa chingti changwan kidhi ile dala kacha ne ngeso wadhi we topic mane tidhi do kacha amecha kenne chunyo na gi TV kacha ibedo jal mabende koro lemone to wadhi wuengo kato bende koponi gi topic moro tioro chon to wang'iyo wan ka mar kony seche moko topic nino bende nyalo konyo jalo mabende koro nochero machalo koda kamani ero kamano maduong' ne a producer marwa iluongo ni Evans Odoyo kata chief producer Chuny Onagi TV kaachiel kod neno duto to mabende wan godo kandie to ero kamano maduong' ahinya boss Nyasacho mora polo malo kuom wathu machalo koda kamani mondo wakel chenro ni kokamano to rito masani mane tai chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo Wano Ritu masani kendo chakwa rom kendo Siri Magdak kod Steve James Nyakwar Nyaronyo Wano. Do you have a special event coming up?